Mahinda, gima Wilberforce wacho ni. Adiri nitie ni samoro ng'iyo kaka siasa idwa tiek samoro ng'ato geto tieko duond bura mar ODM kata bedo gi mbimo ingo duond bura mar ODM e Nyanza nyalo miyo weche mag dongruok gi mi thuolo machien. Adang'isi George owadwa ne odhiera nono tigik ma jopiny dwa winjo kaka mipenja gi nyicha rais odhi Kenya Western Kenya obedo piny mogoyo cabinet meeting kaka mega jopiny makanyo ywak jothurwa waol rais wadwa ni wabed gi airport marwa kok wakalo piny Luo kaka mega district mar Western Kenya kate piny mar Abaluya headquarter no migi airport plus weche mag Mumias molosi warabu Mumias se chako tich oselosi nikech ne court owete arincho dhi e court oselosi in the history of Kenyan politics my good brother Onjelo wuon gotni emoketo bura mar cabinet meeting e Nyanza district headquarter mar Nyanza district en Kisumu Nyanza province koponi idwa wacho mano macha jaluo ng'en ja Kisumu kata Kisuma odhi bedo gi muktano mar waziri koponi tie issue modhi wuoyo kako ganda monyalo gombo ni lwet rais ochopie wadhi wacho kanyo representatives magwa manyalo wuogi rais gimachaka prof Nyong'o kata Orengo Jim kata Nyawang'aya kata George Mboga yako wadwa madala eritabu kanyo in the history of Kenyan politics. And let me tell you, my brother, George, kwa siasa, I don't ngisi nyene ni an jagor mar Green Congress Party of Kenya. Okaja UDA kako wache. Mano ine minyise. Yes, I don't know mano. I don't ngisi ni in the history of Luo, kata record mar Luo, oganda Luo, no ng'ere ni jaluo no ng'ama tiyo matek. Ing'ene jaluo ni pure pamba. Piny Luo kacha. To piny Luo emane kata chaka ae kadhi Kisii. To piny Luo emane nitie kata dero. Sani kata dero nyadhi dala mok inwang' dero. To kidhi kata area dala kata makod yuriri kacha. E center moaeno. Ni yudo ka the businessmen were natives. Mano chon kabisa. To piny ogik bati gima jaluo nyalo uso kabisa nen lo. Piny ogik moganda gwarore gi kokgi. Kendo ti uso nyaka lo. Mane gima jaluo nok nyalo uso nyaka dhi Kericho mong'wed chai ong'iew go dhiang' gi kweru modhi opur nok onyalo uso kidhi kata center moae maga the points kidhi kata center moae ibro yudo ka the businessmen jok mon biashara e center u nyaru kata Korea kata kuyo agot koni jogotgi emon eri kosa modhiye money the bottom line and let me tell you my brother king'iyo giko piny Luo Imboka Dimo nyaka Wathong'er Uriri Migori County ang'ama jaluo nyalo golo kanyo kabiro Nairobi makoko golo to Nairobi nyalo tho koko chiemo ok wiro kredi kata chiemo tien nyaka wabed piny gi wuon piny ineno rais mar piny ne en CEO en the de facto Minister of Finance de facto ochalo dhiang' minyiedho iduodi aduoda kanyo gi bala gi bel iduodi aduoda jojo tinyietho iduodi aduoda tinyietho tiyudo chak to bing'e dheno nyalo gweyi mabe chak no pukre to kumitere onge to dheri kitimo nengo koponi ok iduode mi dolo tiende mi oego gada waoyo ng'ani nwagorego kwadwaro ang'o kom nwadwaro piny wan ok wagore ngum gi ngum nwadwaro piny okay George gimi duodo ka onge duod ne wase duoto